nene mana mokwongo nene kata diere mane the late Jaramogi Oginga Odinga be nonindo. Tungni gi ndekni nobedo tiyudo mana ka bang'e gik moko shape up. Koro tungni gi ndekni gi to ng'enygi an anyalo koni ni from kama bede gin mana jogo ma be samoro dwaro space ma dwaro interest gi. But kipenja ni to an kaka ODM to kata kipenja kaka an onagi ni ato dagomb nang'o. Dagomb ni sani ema nyaka bed ni joluo bede kamoro achiel moloyo nikech wan piny maru ka Nyasaye nyaka ne independence bi Kenya ka. Dongruok aching' mi koro ni mwandu dhi thurwa ma pinywa gerorego ni en gino mapok waneno to kendo waselao sirikal nyadino wan usiko maka wan e opposition to kendo iyudo ka gini omiyo wan kidongruok wadong' chien kabisa tineno ka sa ma bet watemo ni wabede sirikal matin tiyudo ka nitie gino mowuo godo kata mana mar broad based government ma koro Migosi Raila Amolo Odinga owewa yien nikech nowacho ni twak ma 2027 to nodhi bang'e bang broad based government ni gi 10 point agenda kan osebedo implemented ma kata no se hint ni mbele kanyo ne ji dhigo mbaka kendo ji dhi neno mana kaka awinjo kiwacho ni embe no penjo seche moko acha to in ngama nokoni watu kodhi bedo ga ngono gi ker ODM ni kama ber kendo party leader mar ODM en Oburu gi sane to jok man gi paro mopogore go inano ka jo chama motegno ma jotendwa wacho ni nitie structures to kendo gidhi bedo solve to bang'e no ka gisebedo ratified kata NDC ma jogo luongo go to an gi chir to kata inado ni bed gi chir gi jo ODM mawinja ni chama kosewacho position bang' mano to biro bedo kamoro achiel sani to keth nego nyaka bed erokamano ng'eni pod ok idwoke maber ang' aduogi ni pod mondo ilere kotenore kod Gen Z ka koni ni ok gifeel party leader tena nang'o mage jok mantiere ma gidwa winjo Elino tok Gen Z nang'o kono ok en Gen Z bang'e ka wantiere kanya koro jo wan ka kod National Dongo mabe janon siasa osebedo e studio kar kae mar mondo mi okwanya kama wachope kar kae National oyawre kino machiegni oyawre Clovers chiwo maber piny Kenya rengo matek ahinya to kendo kaka wachako en ni Oburu Oginga nowacho odiochieng' manyoro ne jalup jatend piny ni komino wan ok wabi kawe wan kama wantiere nitie mamoko ma pod wadhi bedo ka orango to komino ok wabie mano kama gintie ka broad based